Ng'wech mar laro kom mar Spika e od bura ma malo kod mano mar Senate koro kayo. Jood bura ikore e kweth magi mag siasa ka piem mapek ni kind Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Amen mar siasa ochomo od bura maduong' kod mano mar Senate. Pek mar kweth mag siasa koro idhi pim odiechieng' makiny ka ute bura ariyo gi dhi yiero spika mekgi. Kom mar spika mar od bura mamalo kod mano mar Senate oywayo jochung' mathoth ma kwan gi ne pok ong'ere sama ne wadhi e yamo. Kata kamano piem mapek dhi bedo e kind kweth ariyo mag siasa, mano mar Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja One Kenya. E kom mar spika mar Senate ng'wech mapek dhi bedo e kind Kalonzo Musyoka mar Azimio kod Amason Kingi mar Kenya Kwanza. E kom mar spika mar od bura maduong' ng'wech dhi bedo mapek e kind Moses Wetangula mar Kenya Kwanza kod Kenneth Marende mar Azimio la Umoja. To kwan chalo nade e od buche ariyo gi? E od bura mamalo duond bura mar UDA ni kod jood bura 144, ODM 88, Jubilee 27, Wiper 26, UDM 9. Ka duond buche modong' nigi jood bura achiel moro ka moro. Kwan gi medo kod jood bura ma ogwel kod duond buche gi. UDA ogwelo jood bura 5, ODM 3, ANC 1, Jubilee 1, UDM 1, Wiper bende 1. Duond buche gi odore bwo kweth ariyo mag siasa mondo ji umbi magi od buche manyiso ni Azimio la Umoja emotelo kod kwan jood bura 168, iluwe kod Kenya Kwanza 167, jo independent gi 12. Duond buche modong' nitiere kod jood bura achiel manyiso ni jood bura duto gin 349. Ka wadhi od bura mar Senate ma en kwan senators kaka noyiergi. UDA 32, ODM 20, Jubilee 5, Wiper 4. Duond buche modong' nitiere kod jood bura achiel kachiel duto gin senators 67. Kwan senators mogwel gi duond buche gin UDA ogwelo senators 10, ODM 7, Jubilee, UDM, Wiper ogwelo jaod bura kata senator achiel moro ka moro. Duto gin senators 20 mogwel. Ma koro nyiso ni Kenya Kwanza ni kod kwan senators mathoth ka gin 34 kiluwe kod Azimio la Umoja mochung'e 32. Chenro mar yiero spika biro timore od bura ma Senate kod mano mamalo tok jood bura chamo muma mar apisi. Watakao kuwemo katika uchaguzi ule watakuwa ni ambao watakuwa wameteuliwa, na uchaguzi ule utaendeshwa kwa siri. For you to be declared elected speaker, you have to garner the support of 2/3 of all members of the National Assembly. So that is 2/3 of 349. If no candidate is supported by the 2/3 of all members, we'll go to the next round. In this next round, only 2 candidates participate. The one with the highest number of votes and the one with the next highest number of votes. If they are tying, all those 2 are tying, will go to the next round. In the next round, the member who gets the highest number of votes, that is the one who is elected. If they tie again, we will continue until one member emerges as a winner. Wege duto koro menyo od bura ariyo gi. Imanyo jal mabiro kawo kar Justin Muturi mane en spika mar od bura mar 12 kod nyawadgi Kenneth Lusaka mane en spika mar od bura mar Senate mar 12. Simpros Okinda, Ramogi TV.